mantiere e pure kama intiere bende Caroline kama intiere kendo usebedo kata ka ora kruko del jotuo kata ka utio kod jotuo mago mag cancer kama intiere Texas Cancer Center kendo ubedo ka uritogi e yo ma opogore dwe ni mar 10 ibedo kod paro mane e kinde ma gigi duto timore pim kachiel koda ka bedo kod lwasi makare mag e kinde jogo mantiere kod tuo mano mar kansa. Koro kaka wan e dwe mar 10 ong'eyore piny mangima ni dwe mar 10 en Breast Cancer Awareness Month. Koro koluwore gi kaka wathiedho tuo mar kansa ni, watiyo matek mondo mi wayud tuo ni kapok olandore e del. Wadwaro ni ji ong'e ging'e kaka wanyalo yudo tuo ni chon. Ok ni gibiro seche ma koro gisebedo gi ranyisi. Wadwa ni wayud gi chon kata kapok gibedo gi ranyisi mora mora e del. Koro wadvocate gimiluongo ni screening kanyalore mondo wayud chon kapod onge ranyisi mora mora. Koro kwa yudo chon kamano tuyudo ka tuo ni othiedhore. En tuo manyalo thiedhore kendo nyalo rumo kiyude chon. Kendo wacho ni kai iyude kata ka ipime yo machon